Namgajwang BHP kidek medore pachoka bang duol marango weche mag pie pachoka Water Resources Management Authority warma kalo chik mar medo BHP. Mabiro kata bang riwruoge machwalo pie kuonde dak mopogore opogore e doho mar pingo kang makamano. Midere riwruoge go ywago bech teko mar stima magiwacho ni oidhe seche mamidhiero manok mar pie. Bende pod okwako thoth gwenge ma pachoka bang yewni madongo kod kuonde yudo pie tuo kaluwore gi oro mosebedo kokwako pachoka. Jochung' mag riwruoge go maya kaunti ma Kiambu kwa kony mar sola maginyalo tiyogo ma ok gino teko stima mabeche medo medre thur kaka bende kidwaro ni migawo mar pio donjre wachni mondo mi owinji ywakgi. We have no alternative but to hike the bills up to up to 20 shillings. The minimum is 20 shillings that you can release the current bidding system because we have no other option. But if the county can come in and give us the solar, then we can remain with the current charges. Tumejaribu kuwasiliana na waziri wa maji, tumejaribu kuwasiliana na mkuu wa Water Resources Authority, lakini hawakuweza kusema ama kurudisha ama kutujibu tukiomba tuwasiliane na tuongee, sababu hata hiyo public participation kama katiba haikufanyika. Walienda wakakaa pahali na wakakuja na hizi sheria. Serikali tusikirie, tunataka serikali kuja tuongee na wao. Hiyo mawazo wameweka wafuguse. Hatutaki kusema tutalipa, lakini lazima tuongee na wao.